it will be discussed. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino koro kwayo oganda Luo modak Nairobi mondo bi osire lwedo e dwaro mare mar bedo gavana e yiero ma 2027. Babu wacho ni oikore mar kawo telo kaka gavana ma Nairobi kendo neno ni okelo lokruok makare kendo telo mar dewo oganda joluo e yo mowinjore. Jod bura no wacho magi seche mano bago romo gi jodong Luo ma Nairobi ma bendo ramo ni en ema nyaka bisire e yiero ma 2027 e lemo mar gavana. Babu mane osidhi gi jodong Luo ne ohum e wi gima omiyo kinde duto jotelo mamoko osebedo ka chwalo siasa mamiene kod chilo. Saying we must ensure we deliver home. To Babu be ok nyal tiyo kende koso? Onyalo tiyo kende? Obo dwaro ng'ato manyalo chung'ne in parliament. Jaluo ok nyal bedo ni onagi donjo kumoro to lura tindi. Lura to ng'ama nigi confidence kabisa to riek bende riek. Wich kuot ni adhi golo nugo. Kachako gi City Hall ka mata se yombo. Mwantie godo sani tase yombo. Wachakuru chako pango 2032. Lweny magore sani in succession politics mar Raila Molo Odinga. Wawe kuonre e weche mang'eny. Donge kamano. Succession politics kila ng'ato neno no romo maber ndi. Competition en healthy. But kik wakete deep midwa tieko godo nyathiu to in ma podi dhi ike. Geno nitiere ni yiero ma higa manyien biro bedo kod chike matayo kwano omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns